Erokamano Nyakoromogi kuom miya kinde ni ka ikora makare e Ramogi TV mar kelo ni weche manyien mag migago e thuolo ni odiochieng' eri ma kawuono. Mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Jomoko aneno ka wacho ni projects gi magi mag national government inda kiwach omera gigi nyaka many. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga odok ne chenro mag dongruok ma kaunti no mowacho ni onywako piny owacho mamalo kod mano mar kaunti. Gini otimre haraka, otimre yo mok oriere ma ji duto ng'e gima timore emomiyo ok wamor kode. Jor bura mawuok e kaunti ma Kisumo okwedo wach mar keto kembe sukari e lwet ji giwegi ka giwacho ni chenro no nokasi. Maloyo ji 500 pi oula odaro e wang' chieng' wuode i Karachuonyo toka ora Kibuon pong' ma obaro. Nyakoromogi in gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Piny Kenya odonjo winjruok gi piny mar Dominican Republic mar rwako obila ma Kenya makedo gi jonjore e piny Haiti e piny Dominican Republic e sama giyudo hinyruok moro amora. E winjruok mar medo kedo gi arita e piny Haiti, piny mar Dominican Republic ma gin jirande mag piny Haiti dhi konyo Kenya e rwako jogo eko mohinyore e pinyno kendo chiwo thieth motelo ne duoko gi e pacho ka. Maeri en winjruok manoketi e kogno e kind jatend migawo ma pinje maoko pacho ka Musalia Mudavadi kod nyawadgi ma piny Dominican Republic Roberto Alvarez. At the bilateral level, the signing of the two memorandum is very, very important. One, in support of the peace mission, and for us to be able to work with you whenever they need help. We appreciate and thank you for that. Secondly, we believe that there is great opportunity for us to develop stronger links, starting with our diplomatic engagements through our two ministries of foreign affairs and the institutions there. So that covers the second aspect of the memorandum of understanding that we have executed today. We want to learn from you on how you're able to capture the attention of 11 million tourists every year. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga odok ne dongruok matimore e kaunti no kowacho ni gin tudruok e kind piny owacho mamalo kod mano mar kaunti. Wanga mane oseyo joma wacho ni dongruok ma kaunti no gin mikelo mana gi piny owacho mamalo owacho ni mondo mi dongruok makare bedi nyaka chenro mag dongruok many e yore te kokwayo mondo jopiny orwak ber duto madhi nyime e kaunti no. Nderni yawo e town ka kendo idwa yaw kendo ikete stima kendo Homa Bay koro rieny ka sit. Kidhi e dho nam paya osetieki tije mamoko matindo tindo monego ti e dho nam kanyo be idhi timi mager ofis mar KPA ka ma jowa be ndiki koro jowa be dhi wacho ni atiye port kodhi chiemo kata kodhi kamindleto wacho na wuok atiye port abiro mano gima lich. Paw ndege iyawo sani ndeke makoro madongo be nyalo biro Homa Bay ka. Koro adwa ni ago erokamano ahinya ne president marwa to gi baba Raila Amolo Odinga nikech ne giwinjore wachni mondo Madaraka Day okel ka to bende mondo yie ni projects gi te kwariwore gi county government mondo timre ka. Jomoko aneno ka wacho ni projects gi magi mag national government inda kiwach Homa Bay osebedo ka higni koro ji otimo oseko government be gi omera gigi nyaka many. Maloyo ji 500 pi oula odaro e gwenge mag Simboi Kogembo e Koso kod Kosodo e wang' chieng' wuod toka ora Kibuon Baro. Kaluwore gi coordinator mar Red Cross Samuel Omondi gisechopo e gwengego mar konyo familia go eko dar nyaka kuonde moting'ore malo.
Miche gi miche mag familia mawuok Ndabibi e gwenge ma Naivasha nochuno mondo nindoko tok pio ula mapoya nodarogi e utegi kendo pong'o nyaka skunde. Mairien kaluwore kod koth mapek manogo Bunguma e Buru kendo miyo pio ula ridore nyaka kuonde mag dak. Jodago wacho ni bedo ni odundu mag pii odinore alworano emomiyo kinde ka kinde masiche ma kamago yudogi ka koth chwe. Gie sani jodago moting'o jopuonjre ok nyal chopo e skunde kod puothe mag mafua mathoth oganda tiye e alworano. Sasa maji ambayo yanatoka sehemu za milima na msitu wa Eburu, tuna mito miwili. Msitu mmoja ambao unatoka sehemu za Eburu kule ndani na mto wa pili unatoka sehemu za Mau. Mito hiyo sasa, manake ile sehemu za miinuko zinamwaga maji sehemu za chini, upande wa Dabibi na upande wa Moidabi, Kipunyo na Duru na Huruma. Jana usiku maji haya yamezidi, na kuanzia jana usiku masaa 2 mvua ilikuwa kubwa sana na maji yakafurika kwa boma za watu, vitabu, mifugo yote imesombwa na hata mashule. So ombi letu kwa sasa, kwa sababu hili ni jambo la dharura, tunamwelekeza gavana wetu mpendwa Mheshimiwa Susan Kihika, gavana wa Nakuru, manake hii ni njia ya maji, ni mto na ilikuwa tumefukua miaka 3 iliyopita. Kwa sasa silt ama mchanga umejaa, tunahitaji excavator ije ichimbue kama idisilt. Makuku yenye inalalia mayai imebebwa leo, mapaka imebebwa, kila kitu ya chini libebwa na maji. Juu hii mvua bado inaendelea, ikinyesha tu kidogo atulali kwa mabama. So tunaomba mtu saidie, tunaumia juu ya maji. Tunaona hapa, tunaona kule imeanza kuwa nyeusi katika mlima, tumeanza kupata wasiwasi. Kwa hivyo tungeomba kusaidiwa kwa njia ya kuelekezwa maji kupitia excavator, maana ilikuwa hapo awali imetengenezewa njia lakini sasa imeziba maana imejaa. Jaduong'no yuago pakane modhi malit manadeno. Jod bura mawuok e kaunti ma Kisumo koro wuok oko ka kwayo jatend piny William Ruto mondo gol amuri mar chungo chenro mar keto kembe sukari ma Chemelil gi Muron e lwet joket mwandu, kata obedo ni en chenro mosetimore kendo kembego osechiw ayanga. Jod burago eko wacho ni chenro noero ne otim apoya kendo thothgi ne ok omi thuolo mar golo pachgi, gino ma giwacho ni dhi ataro mar chik, ka bende gimedo ni ok giping dwaro mar bero kembego. Maeri timore seche ma piny owacho mamalo bende ogolo oboke moyiedhi magoyo bod mar Chemelil piny, ka mano en ranyisi ni kembego sani koro osechak taa kod ji giwegi. We had a sugar caucus. We still have the sugar caucus. The point is, these things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board. Gimodagi kabisa mugin en process. Gin koro gin gik mogariyo e Kenya ka mwaneno. Nen achiel ne swearing in mar Kibaki 2008. Secrecy gi hari beno timego to giwachi leasing ni. So wakwayo ni mondo time e yo maber maler ma ji neno tek. An kata ng'ato wanyocho nyisa pod ok ayudo thuolo mawuogi jotich nikech onge time. En gimi wacho ni sani to gimitimo titimo kujo kineno ka ginene. Wakoch ni gima suspect gini momiyo wadage kabisa en kaka process bedo hurried. Kambego koro joma nyocho tele kata joka manyocha ni e boards mag kambego wawinjo ni gin bende koro osegolgi, koro boards go onge. Miyo gini otimre haraka, otimre yo mok oriere ma ji duto ng'e gima timore, emomiyo ok wamor kode, ok wadware, wadwano gole oweye mondo chake manyien. Jotelo mawuok e gwenge ma Kuria oseopa jod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno e wi tulo matimore e tong' ma Gwitembe, Angata, Barakoi, mana ndalo matin bang' jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare e kaunti ma Migori.
Jod burano nolieko ni jodak ma Kuria ok wuog pachoka, to mana e piny libamba ma Tanzania gino magiwacho ni medo tungni e tong' kanyo. Gie sani jotelogo dwaro ni mondo sirikal okaw ne jaod burano okang' mar chik ka gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo donji e weche mag gwengego mar neno ni kwe oyudore kendo konyo ji e yo makare. Kuna viongozi ambao wanachochea vita baina ya Ng'ata na Gwitembe. Na hao viongozi wanajulikana wazi kwa majina, kwa vyeo na kwa sura. Tunasikitika kwamba serikali haijawahi chukua jukumu lolote la kuweza kushika na kushtaki jamaa ambao wanafanya maneno kama haya ya incitement. Kuna uchochezi mkubwa. Kwanza kabisa, kiongozi ambaye ni mbunge kwa jina Mheshimiwa Ng'eno. Ng'eno ni mbunge wa sehemu ya Emuru wa Dikri. Mahala ambapo kuna tatizo hili ni sehemu ya Kilgoris, ambayo inasimamia na Mheshimiwa nani? Sunkuli. Mbona Mheshimiwa Emuru wa Dikri atoke kule kwake kote aje kufanya maneno ya Ng'ata Barigoi? Senator Manyamira Okong'o Mogeni odokne Senator Mogwer Gloria Oruoba kendo kone duond bura mar UDA mondo wepimo ne Oruoba muya. Oruoba nyoidore orindi maliet e lwet duond buche mar UDA mana bang' chope nyasi mar Fred Matiang'i mar Jubilee madwaro lemo mar jatend piny Kenya. Duond bura mar UDA buogo mar kawo okang' mar kumne seneta no kaluwore ni jatelo no ne chal ma ok oluwore kod chike mag chama mamiye thuolo bedo e od bura mar Senate. Msichana wetu anaitwa Gloria Oruoba, nominated senator. Tumeamkia leo katika nyumba zetu kusikia kwamba umeanza kukoroga yeye, unataka kufukuza yeye kutoka bunge ati kwa sababu alionekana airport akikaribisha ndugu yake Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Sasa wananchi ni waulize, ni hatia kwenda kupokea ndugu yako kwa airport kumkaribisha nyumbani? Hiyo ni hatia kweli? Hiyo mlikuwa mnasema ati siasa ya kuunganisha Wakenya kweli? Ndio hiyo mlikuwa mnapigia kura hiyo? Rais, tunakuomba uende ufikirie, kwa sababu huyu kijana anaitwa Osoro alikuwa amechaguliwa na chama ya KNC ile bunge ya 2017 to 2022, lakini simuliona alikuwa akitembea na William Ruto, alifukuzwa KNC. Ogai mado mamalo Martha Koome osidhanga apise mag tije mag do e kaunti ma Kisumo makoro keto apise go bedo apis mar ariyo makamano tok Nairobi. Apise tije mag dono ne osidhi ayanga e kaunti no mondo mi orid yore mag chiwo ratiro ne jodak ma kaunti ma Kisumo kod Nyanza mangima. Kanolosa ayanga e kar sidho apise mag dogo e apisi mar Lake Victoria South Water Works Agency mayudore Nyalenda, Koome nowacho ni riwo chenro mar aputno biro konyo chwalo tijego e yo makare kendo e wang' sa. Kamano bende Koome notelo sidho doho ma boma ma Kisumo mabiro konyo yalo buche mopogore mag kaunti. His Excellency, the Governor of the... We have to continuously improve the efficiency in the service delivery. We have to continuously increase our coordination by working with others, because we don't serve ourselves. We serve the county. We serve the people. And therefore, we must always keep these channels and avenues open so that we can increase the access to justice within all the jurisdictions of where we work and ensure everybody is reached. Justice is no longer the preserve of the lawyers, the judges, magistrates, and the people who are called learned. It is a common good for all of us.
Let these establishments be beacons of hope, fairness, and unwavering justice for all. Let them contribute to a more peaceful, harmonious, and prosperous Kisumu County, where every voice can be heard, every right can be protected, and every dispute can find a just resolution. And I assure you, all the requests that have been made with regard to making this new institution successful, with regard to what we can do as a county, we shall do. Sirikan County ma Kakamega ni etielo mogik mar yango ka tudruok moyiedhi mabiro konyo jopiny tudore gi sirikal kendo yudo duoko mapiyo ka gitiyo gi lai mar tudruok manono mibiro keti bang' ka tudruok manosechako tich ayanga. Sirikal County no tudore gi riwruok moro maluongore ni Childline Kenya. Riwruok no mamiyo nyithindo thuolo mar golo lipot mar rocho mar ratichgi ka gitiyo kod lai mar tudruok manono mar 116. Kamano bende jotend kaunti no oyango ni paro no en achiel kuom dwaro mar kaunti no mar bero yore chwalo dongruok ne jopiny, keto e lela lai mar loso bajet ka achiel kod keto ayanga yore mag tije e od bura mar kaunti no. Kotenore kod tudruok no, Sirikan County no bende chano mar yawo mbui moyiedhi mabiro neno ni jopiny olalore makare e kinde choko paro kuom jopiny. The county government is at the tail end of launching a call center. We already have an office. We also already have a number. What we need to do, that will be done in the next couple of days, is to train our directors so that they should be ready and more informed to handle issues that members of the public raise. We are really committed to ensuring that the public get involved in our county programs, projects, and policies. We first have to appreciate the Uraia Trust for supporting this initiative for the people of Kakamega. And Kakamega is setting an example in the Lake region by coming up with the policy in public participation. We have seen a positive response from the county that they are ready to work with the community, the CSO, the women, the youth, and the PW. We are hoping that with this initiative, the county government of Kakamega is going to improve on feedback mechanism, especially when we have memos and petitions being written to the executive. It has been taking long. So we hope with the introduction of the digital platform, the call center, we will be able to get feedback on time. Nyakoro mogien thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Adwani mondo asoma ne moko kuom ote moseoronwa ka. Ma bao moja deno kata dogo ma Margem Gotregea aneno makare kendo news ler ahinya. Jacob Zuma Otiende mar Ojola Kisumu West aneni makare. Milton weche manyien mayudo yo makare. Kaito aparo ni ng'ato ndiko gima nosekadho. Pastor Omondi Otiche mar Gema onyinyore. Wachon waneni gi jaoda Maero Sara Atieno to gi Archbishop Odhiambo Gura. Kaito Milton romo gi mit mokalo an Jared kawuok Moroni Kipturi to gima kwayi mondo wuoyo kod directors makelo weche tuke ukel te sana English Premier League ok ukel an ja Manchester United un jofuambo losnoru kanyo. Aparo ni nitie kaka chike moko nitie matamo wanyiso tukego achiel kachiel. Kaito Gideon, Pastor Gideon Nyakwar Mikola wacho ni entiere Lambwe Owich Primary School asedonjo gi joka Mikola Tera mogi Lambwe ler mokalo. Wacho wakaw yweyo matin waduogo bang' thuolo machuok. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you.
Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Winja pari, inyaki puonjri kaka ini wuon nyalo konyri. Okabi bedo kodi pile mondo akonye gimoro amora. Iwinja? Iwacho kamano nang'o? Ana wacho ni adier to in nyaki yiego. Machiegni kendo, kwan ma joma manyo thieth ne tuoche madhi kor kadang'ni mar paro medore e kaunti ma Nakuru kaluwore koda tiegruok mar tieko akwede motenore kod tuono. Lydia Nyaga, mochung' ne weche mag dang'ni mar paro e kaunti no, wacho ni kwan rowere ma kawo ngimagi osemedore kaluwore kod tiyo kod yedhe mamero ji, koso tije e kind chandruoge mamoko. Ka gitimo tiegruok ne tuoche mag paro, jokanyo e sekta mar thieth oywago kwan omenda mamalo mitiyogo e thiedho tuoche mag dang'ni mag paro. Kata kamano giwacho ni loso kendo bero chike mag dang'ni mag paro koro konyo yudo thieth makare. Illnesses, we have the curative services where they can get help in our services. In our facilities, starting from level 2, they can get service, level 3, level 4. And in our level 5 is where they can get admission. People only associate mental illness with admission. Not everyone needs admission, but the few who needs admission, they can get it at Nakuru County Referral Teaching Hospital or Ihegiri Hospital. The issues about mental health around this area are very rampant. There are a lot of suicide cases. There's a lot of cases of addiction and substance use. So we're just trying to reach out to the youth and to the communities to empower them to know about mental health so that they are able to seek help when they experience these symptoms or when they are in distress, and also to just tell them where they can get help. It is real and people need to come out and be treated. The ones who are in depression, they should go and seek help. We have the mental health bill. Currently, we have the Counseling and Psychological Board, which regulates the psychologists and the counselors who are working in the mental health field.
Riwruok mochung'ne arita makare apaya NTSA komakore kod riwruoge mamoko kaachiel kod joma tiyo gapaya nobago wuoth makende e chuny boma ma Kisii mar mondo mi gipuonj oganda yore mag duoko piny masiche mag apaya. Maneja mar NTSA e gwenge ma Nyanza ma milambo Aden Ado owacho ni wuodhno ero nokelo kanyakla nyithi sikunde mawuok e kuonde mopogore opogore mar mondo mi onyis riwruok mar piny Kenya nigodo mar sidho ayanga jumano mar puonjo oganda e wi arita mag apaya kendo kaka ginyalo duoko piny masiche mag apaya go ma kinde ka kinde. Riwruogno bende nowacho ayanga ni jo Kenya ma kwan giromo 4,748 nolalo ngimagi kokalo e masiche mag apaya. Here with all the partners for the 8th UN Road Safety Week. And the theme for this year is safe walking and safe cycling. The statistics with NTSA as the lead agency on motors road safety shows that for the last year, the year 2024, we have lost Kenyans 4,748 through road crashes. And 70% of these fatalities is attributed to the vulnerable road users. Maisha ya watu ni muhimu. Tungependa kuona kwamba tunatumia barabara vizuri. Wale ambao wanatembea vizuri na wanatembea kwa nafasi zao. We have a plan to plan Kisii County. We have come up with a county spatial plan which has given us zones in this county, and we are zoning this county to even provide for walkways, to provide where border drivers will be parking. I would encourage the Kisii residents that we embrace EMC. EMC is emergency medical care, that we have at least skilled responders who will be able to intervene in the event of an RTA. Apisi ma jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensouda osidhayanga chenro mar pith yien e skunde manie kaunti no e tielo mar ariyo. Chenro ma bende otisi ni Go Green with Bensouda mageto skunde mag secondary kod mag primary kaunti no. Chenro no osidhi e skund primary ma Kasimba e kar chung' od bura ma Kasipul kama yiende tielo maromo 50,000 kod tielo mag olembe maromo 11,000 no ochiw ne sikunde mopogore e alwora no. Kaka yor konyo neno ni kuonde atamalo mag yiende kod mag bunge omedore e kaunti ma Homa Bay ma bende pone piny gi atamalo 3.1. Apis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo ne ochako chenro mar pith yien mageto skunde mopogore manitie kaunti ni e bwo chenro ma otese ni Go Green with Bensouda. Tielo mar ariyo mar chenro no ne osidhi e skund primary ma Kasimba e kar chud bura ma Kasipul mageto skunde te mantie alwora no. Adwa mondo awachi ni kawuono ayawa yanga andika mar ariyo ma dho ngere wacho ni second edition, environmental conservation, and it is a caravan. Atingo youths e ka, atingo mine, atingo jaswekra, atingo jopuonj, atingo jo high school, atingo churches, health institutions and chiefs camp. Adwa wacho ni the genesis of trees is at the Garden of Eden. Kaluwore gi yiende masepidho, asepidho yiende e public primary schools te 100. Kuonde machalo mane pok apidhe yiende giyudo yiende 200. Public primary schools, private primary schools, public secondary schools, private secondary schools, chiefs camps. Ma opogore kod chenro mar pith yien e skunde mag primary kod mag secondary mag piny owacho kod mag ji giwegi e kaunti ni. Chenro no bende jiwo pith mag olembe skunde ma kamago ka yiende tielo moingo 50,000 kaachiel kod yiende mag olembe tielo moingo 11,000 ne oke e skunde mopogore alwora ma Kasipul. Omiyo gima timo ni Kasimba ka mwachunge wapidho yiende 1,000. Fruit seedlings wamiyo gi 100. Agoro Sare High School wapidho yiende 1,000. Ne wang'iyo spacing, depth of the hole, wang'iyo the pruning of the tree seedlings, wang'iyo ni to soil composition, the value. Wapidho yiende mag gin biogas tailored and wapidho yiende ma are fruit tailored. Today we have delivered 50,000 tree seedlings for Kasipul. We have delivered 11,000 fruit seedlings for Kasipul. I encourage everybody to go green. And I noticed that we have a very low tree cover and a very low forest cover. Our tree cover, for the general public to know, is 10.8%. And our forest cover is even worse.
it is 3.1%. And I thank God for He has brought me good leaders that I can work with. Coordinator migawo mar bunge pachoka mochune chenro mar pidho yiende bilion 15 kochopo 2032 wacho ni chenro makamano biro konyo dwaro mar piny owacho e pidho yiende kor gwenge ma pachoka kane ojiwo jopiny e kaunti ni mondo mak motegno chenro mar pidho yiende gwenge ma giwuoke. She's doing something great that is honorable. I think you all know we have a target of growing 15 billion trees by 2032. We have a target that we want to grow within schools, and she's taken up greening schools in Homa Bay, which is such a noble initiative. And we said today we must come here and support her during the second edition, and we hope that there will be third and fourth edition as well there, Mheshimiwa. Would also want to encourage Wananchi to continue to plant even on their farms, on their private lands. And then we've got an app which we are tracking, which is called Jazamiti, and that's why I'm branded Jazamiti. This is an app that you can find on your phones, on your on the website. You'll find it. It's online. It's very easy. You just register and you're able to now track what you've been able to plant. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Piny Kenya ni thuolo ma 33 e piny mangima e pinje ma mond liete kod chuo liete pod yude chandruok kod midhiero kowuok kuom anyuola. Magi biro kaluwore kod weche mopogore opogore kamoriwo laro mwandu, lowo kaachiel kod nyithindo kaka Judith Omondi lero. Riwruoge mopogore opogore obago romo e boma ma Nairobi mar biro kod paro mag chik mabiro rito ratiro mag mond liete gi chuo liete. En miyo ma mbaka ne osebedo e it jopiny kuom kinde malach. Sylvia Gula Chili Eliare higa mar 2012. Ninanyanyaswa sababu sina awat. Sylvia ne owe kod nyithindo matindo bang' tho jaode. Chandruok ne ochako neno bang' tho mar nyathine matin. Bang' tho ne nayudo nyathi moro. Koro kane nyathi manayudo bang'e ne nosetho, nokelo tungni kinda gi jodala. Mane gitamre nyathino ok nyal ike dalano. Amany kamitere gi ndalano ok idware e liete. Tagoero kamoro ne chief nodonje mane giyie mo oik nyathino. Koro tok iko nyathi, anyuola nogoyo bura. Ne bang' iko nyathino gidwa nena dala kanyo. Chandruok ma oseyuare magikone owito dalane. Sylvia sani odong' e pap maonge kar dak. Ka nyithinde to oketi e skunde ma idakie gi joma chunygi ng'won. Kana dhi kibarua giamua gimuko na ot. Koro bang' kinde matin ne wakonyre mana e rabolo. Ka koth chwe wan mana kanyo. Kadhi kata mana e kot iwinjo ni duoguru chieng' makama, duoguru chieng' makama. Kaba kes dhiye kama ae akia kata action mora mosetimore e tok kesno. En mana tere iye no gidhi uduog to gimoseng'an kata nochulo to timang'o to onge. Chandruok mar Sylvia ket kod mag mon mamoko ma ochopo e romo mar choko paro mar chik mabiro bero ngima mond liete kod chuo liete. Romo ma obagi e boma ma Nairobi kendo biro kawo ndalo 3. Part of the problem that widows especially suffer is that they cannot access justice because there are either no courts or they are too far. We've initiated under JLAC an initiative that each constituency must have a court. But because the judiciary keeps saying they don't have money, I got a way out. And the way out is this. I am the first member of parliament to approach the judiciary and tell them that I am building for you a court. Romoni oyawa yanga kod jatend migawo mar kit chwech Hana Cheptumo ma ogolo report mayango ni piny Kenya okawo namba 33 e piny mangima e pinje makedo kod mond liete. In Kenya, it is estimated that the population of widows is 1,149,115, making an estimated percentage of 15% of the population in Kenya and positioning Kenya as the 33rd country globally where widows face a harsh environment, and the number keeps increasing by the day, considering what is happening in the society. Bang' romoni paro mag loso chik mabiro rito mond liete kod chuo liete ibiro chwali od bura, gino ma igeno ni dhi kelo lokruok maduong' e laini.
Judith Omondi, Ramogi TV. Jolony weche mag pur dwaro mondo mi piny owacho kod oganda duto ked maino e geng'o lal mar chiemo kochakore e puodho nyaka e chiro kaka yo mar neno ni chiemo moromo yudore e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Gikoni jopur kod piny owacho nyaka ket okenge makare mar konyo jopur geng'o lal ma gikone to kelo nok mar chiemo e thurka. George Juma miyowa ler mathoth. Lipot yango ni atamalo 40 mag chiemo ma ipuro e piny Kenya lal ka ochakre puodho nyaka e chiro gin mopod thiro okenge ma yudo chiemo moromo e pacho kae. Lal ma chiemo kochakre puodho nyaka e chiro be nyaka sani koro kwako kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori kautendre kuwego moko mago mag piny owacho sani kotiyo kod jolony e wechego mag pur ma ong'ere kaka agripreneurs mar chopo ir jopur kendo puonjogi ka ginyalo geng'o lal mar chiemo. Jolony wechego mag pur wacho ni ka opogi kod keto maino e pur mondo chiemo yudre moromo e kaunti ma Migori, maino bende koro nego keti e geng'o lal mar chiemo kochakre puodho nyaka e chiro. Iyudo ni samoro time mane wagolo chamcha koth bende nitiere. Ae kodhno bende ketho kaka oduma, oganda to gi top. Lal mar ariyo nyalo bedo through tuoche. Chon nineno ka jopurwa kao cham to ola sto e dier ot. Iyudo ni ng'ich mar dier ot cha mako cham, to cham mang'ich osemako ka japur ok nyal tere chiro. Chuno ni either opukgi omi gweno cham kata ok otimgo gimoro amora. Janet Omolo ben jalony wechego mag pur kendo tiegruogno mar Cereal Growers Association wani thoth jopur pok obedo kod lony makare e yore mag geng'o lal mar chiemo ma gipuro. Japur be samoro onge ng'eyo, onge gi knowledge ni to ere kaka onyalo timo mondo duok food losses gi piny. Watemo mondo wapuonj jopur ni kida golo chambi e puodho, ensure ni in gi tandarua moro maber. Tipedhe puothi kache chuny puodho kamoro, tidiro bando kaka ore kacha. Ibo yudo ni sama kori ting'o tandarua cha, yudo kata ni in gi gorogoro moko 3-4 mana dhi lale ilo. Omolo wacho ni chiwo mathoth lale kind seche ma jopur koro keyo kod kinde no ma ikene dero. Itimo gimoro amora maber, tere kaka isto giki gieki. Samoro kata stoni no endo olil in the sense that oyieyo nitiere iye kanyo endo onywandore. Sachwa onge gi infrastructure maber mar storage kanyo bende kelo losses. A good example is on rech. Migori kae wang'e ni ndalo ma koth chwe to rech bende tho, tiyudo kidhi e chiro kacha tiyudo ka omena nendo puki nikech kaka omena ne nyalo tuo ne en shida. Bedo ni jopur mathoth onge kod gige keyo ma oting'o tandarua kata ogunde mowinjore gin moko kuom gigo ek moskelo lal mar chiemo e kindeno mar keyo. Iyudo ni ng'ato kao cham ogolo e puodho kata samo oridho cham e puodho okao to oketo gima ne lo. Tiyudo ni sama koro japur oting'o chambe dhigo dala, iyudo ni cham koro nitie moko madong' e puodho mago losses machakore kaka wachako golo chambu e puodho. Lal mar chiemo mathoth bende koro bire kinde ma oganda tedo chiemo mathoth ma ok ginyal chamo duto, kendo thoth chiemo go ipuko ka oganda ojiw mondo koro ted chiemo mana ma ginyalo chamo ma gitiek duto. Ted chiemo moromo ma ji nyalo chamo. Wawe bedo families mang'eny iyudo ka otedo chiemo to chiemo mang'eny iduogi puko. Kanyo bende wadhi asara. Ka opogore kod keto kenge makare mar geng'o lal mar chiemo ka ochakre puodho nyaka e chiro, jolony e wechego mag pur bende koro jiwo jopur mondo koro ti kod lony manyasani manya konyogi e nyuolo chiemo moromo. Wakulima ambao wako Migori County wanahitaji mafunzo ya karibu ya kuweza kuwastawezesha kuweza kupatana na mbinu mpya za kilimo na upanuzi wa soko ya mazao yao. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana kamano koro wakelo ni Masako It kama wamanyo kama waketo kanyakla weche magido it juma ka juma e thuolo mokalo. Kawuono wayudo ne gima Walter Nyambaga oikonwa e Masako It. Bas, wachako gi Karabok Kasipul kocha. Weche ochacho, ajiki ya upap. Mawuok buore, nong'ondo were marimo omo.
Milambo yok dengo ratengo lor komi wangi. Adiera wod mumbo gini lich mi woro. Ya eja kawere gini lich mi woro. Bas, kaka usetedene, Jugi owuoyo cho mana yo Mount Kenya. Mudhoni, were no koni nang'o? Mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. To lwetini chalo nade? Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Wawinji matut. To koro ineno nang'o? Nyan mang'uti ong'ado nyoyo. Baba, ukituma kijana ya Were bunge, utume kijana ya Honorable Ong'ondo Were bunge, mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. Ala? Mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. Amilo gesa. Aneno ka baba goyo wiye, baba yegi wachona. Koso inie jatielo. Owachi koso kawache. Amilo, to koro uwane wagi yawuowi giendi. Imigi mawaidha. Joma chuo manika meduru mon. En mana ni wacho no wache uru mana gi dholuo. An mara cha okwinj dholuo. Bas, wachako gi Karabok Kasipul kocha. Weche ochacho, ajiki ya upap. Mawuok buore nong'ondo Were marimo omo. Milambo yok dengo ratengo lor komi wangi. Adiera wod mumbo gini lich mi woro. Ya eja kawere gini lich mi woro. Bas, kaka usetedene, Jugi owuoyo cho mana yo Mount Kenya. Mudhoni, Were no koni nang'o? Mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. To lwetini chalo nade? Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Wawinji matut. To koro ineno nang'o? Nyan mang'uti ong'ado nyoyo. Baba, ukituma kijana ya Were bunge, utume kijana ya Honorable Ong'ondo Were bunge, mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. Ala? Mimi mwenyewe Mudhoni nitaonyesha yeye. Amilo gesa. Aneno ka baba goyo wiye, baba yegi wachona. Koso inie jatielo. Owachi koso kawache. Amilo, to koro uwane wagi yawuowi giendi. Imigi mawaidha. Joma chuo manika meduru mon. En mana ni wacho no wache uru mana gi dholuo. An mara cha okwinj dholuo. Chuo meduru mon. Mana kamano watimo mos kuom ng'ikruok mar chenro mar Masako It, kata kamano wan mana kare. Bura man nono nek ma jaod bura Ong'ondo Were dhi mbele do ma ka achije mopogore opogore nochwale do kanyo. Winjeno kaka chenro no dhi mbele achiel kachiel. The root or the bottom of all these matters. I'm confident, Your Honor, that ultimately this court shall help in balancing the scales of justice. I urge you, most respectfully, thank you. You know, that's the end of the respondent's defense. In short, all these arguments are that the state is seeking that you've been detained for 30 working days, but to consider the period you've been in custody,
Kenyombo investigations be concluded. And we have to say regarding that request. And I think the other player was for your phone. It's among the ones which are itemized to be subjected to forensic exploitation and analysis. Those are the main applications they are seeking. Any language, English or Kiswahili? Yes, what do you have to say? Your Honor, I've heard the state telling the court that the suspect before the court was arrested in possession of alleged firearms. And the firearm has been taken to ballistic expertise. And the firearm is directly the state has said the firearm is directly connected to the murder of the case before the court. If the ballistics have confirmed the so. So the firearm is directly connected to the murder case, in the case before the court. And if it's so, Your Honor, why again 30 working days? I pray to this Honorable Court, Your Honor, grant at least, if it's meant, 5 days, Your Honor. And again, I've heard the state saying that we are directly connected or we know each other. Sincerely speaking, before the court, Your Honor, I've met the first respondent here in court. My phone or my mobile phone was seized upon my arrest, and I can confirm so. I've never seen the first respondent. We've never talked. This is my first time. My first time when we were in court is when we met here. Your phone was one or more? One. And they can confirm it, Your Honor. I've never had any contact. I've never seen the person in court. We only met here in court. And that's all, Your Honor. Second respondent asked a very pertinent question. If the ballistic report has already connected the murder weapon to the case, then why 5 days? So then why? I missed the last. He's saying, if that has been done, then why 30 days? Okay. Yes, if that is already established, then why 30 days? Maybe we can start with answering that question. It's a valid question. I'll start with that, Your Honor. So, Your Honor, it says that the dead 10 motives. The dead 10 motives. Honorable Were is not here to give us an account bit by bit of what happened. It is only through investigative procedures that, as per the IO, we may require these 30 working days, and as a state we are convinced of the same. It is only through these investigative procedures that now Honorable Were will be able now to tell us what really transpired. His voice will speak through these internal investigations. As regards to the pertinent issue raised by the second respondent, Your Honor, yes, the murder weapon has been connected to the recovery before court. That's the pistol. But Your Honor, from an investigative standpoint, it does not then mean that investigations now have to end there. For every criminal enterprise
as we do insist, this is. They don't have to have any name. They don't have to go by any grouping, like we have known them, the criminal groups. No. A criminal enterprise can only be brought together for the purposes of the execution of a particular act. They don't need to know each other. Erokamane nyako medo kete Ramogi TV e cheno mar Migago en thuolo mar kawo yweyo machielo kapok adhi e yweyo. An gi ote ka wacho ni cheno mar Migago neno maler kendo morowa mar atari ka wan gi Jojo Pondo, Shaban Mboya to gi Dache mar Kariobangi North, mano jo Odundo Mtukubwa size ndogo. Ng'ato to ndiko ni Lydia Wuoro gima achijego pod ne timo Nairobi. Akeni no wachang'o nikech kapar kwa bedo gi mano. Felix Lando mano wuoda Kanyamwadago wacho no oworo wach Ong'ondo Were, oworo wach nek. Erokamano. Kaeto an Onyango Odhiambo kod minoda James mag Wawara Village mano wacho ni winjo ayo makare. Kaeto Bau Moja Deno Dogoman mar Game Got Regea wacho ni pod akete cheno mar Migago. Wadhi e yweyo kik idhi mabor. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet kai kinyomi. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timbre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka